My fellow Luo people, Juma polo di ng'anyo, matho e ng'anyo, ma joluo matho e ng'anyo kaigi, gifuo kabim, gifuo kong'er, gifuo kaidha, gifuo kaguok, gifuo kondiek, gifuo kale. Joma po dhi ng'anyo, matho e ng'anyo, ma nti joluo, gifuo ka dhiang', gifuo ka rombo, gifuo ka muok, gifuo ka toyo, gifuo ka fulu. Joma po dhi ng'anyo, mag joluo, matho e ng'anyo kagi, utarore. Bur joluo tho e ng'any nyaka sana. Joluo polo tho e ng'any nyaka sana. Masomo unongi konyo gang'o. Masomo ugi konyo gang'o. English ugi konyo gang'o. Suit wigi konyo gang'o. Utho nyaka sana e ng'anyo ni. E ng'anyo ni polo tho e. Tudwa ni mondo adhi yiku. Udwa ni mondo ayuagi. Ng'anyo ni polo tho e. Hendele ugi tho. Joma loso sanduku ni mondo yud pesni. Joma sono suit ma yiko ji mondo yud pesni. Polo tho e ng'anyo joluo. Un polo dhi e ng'anyo, ubete front. Polo tho e ng'anyo. Ung'anyo ne ang'o. Sani ko ji dhi e airport. Jomo Kenyatta International Airport. Ibodo joluo moko ma gin giwacho ni diet. Gin giwacho ni utaifa. Gin giwacho ni gin usalendo ma un go gi joluo. Dogi ang'o miyo gimiyo hotel. Usalendo ma un go gi joluo. Ang'o miyo jogo koti ondiko utiche. Usalendo ma un gi joluo. Ang'o miyo jogo kondiko polisi mang'eny. Usalendo ma un gi joluo. Ang'o miyo jogo kondiko jeshi mang'eny. Usalendo ma un gi joluo. Ang'o miyo jogo kondiko utiche. Unuji fanya usalendo nikech jaluo en jasunga. Nikech jaluo en show off. Unataka show off. Udhi e ng'anyo. Unamung'e gore ne Kenya. Unung'e bao ne Kenya. Unung'e mwago rembu ne Kenya. Mafuo. Nisomo to sombo kikonyi. Nisomi to sombo kikonyi. Itero meru, itero wuoru asara, itero dau, itero kwaru asara, itero nyamiru, itero wadu asara. Jomoko kata wete gino drop school mon gin idhi mbele gi school to magi koro gikopo dhi timo. Ini dhi ng'anyo. Ini somo lawyer ti dhi ng'anyo. Isomo daktari ti dhi ng'anyo. Kata ohala mo kisomo. Gik misomo mana gik man ndiko ji tich. Gik misomo mana gik man ndiki e tich. One person andiko tich. Idhi konyo go family ni. Ok idhi konyo go community. Tich misomo, gimisomo kan masa de community. Gimisomo en masa dia in gi family ni. Joluo ma polo dhi ng'anyo masani ofuo. Joluo ma dhi ng'anyo ke sani otarore. Joluo ma dhi ng'anyo matho sani ofuo. Ang'o miyo dhi ng'anyo? Nikech ang'o miyo ng'anyo? Ng'anyo bokonyo gang'o? To ng'anyo adi to konyo wagadi. Mama koro ber mabokonyo ji. Hawacho nunono. Kata kamberni kata karachni tawacho. Joma dhi ng'anyo gin joma ofuo. Joma dhi ng'anyo gin joma otarore. Joma dhi ng'anyo gin joma useless. Joma dhi ng'anyo gin joma akia na wachna. To ukuno. Nyasaye onego. Joma dhi ng'anyo Nyasaye onego kuno.